Kata kwata. Eh. Wakelo ok walande. Ok wakelo ok walande. Pesa Mchele, mchele nyalo konyo joluo gang'o? Pesa to giyudo. Neno koro Dongruoge bende opogore opogore. Kata mana jatend piny to nowacho ni dwa chwalo dongruoge moko. Koso Michele, issues mago- michele, dongruok is a right of every Kenyan. Dongruok en ratich jo Kenya. Kendo Kenya kamoro amora nyaka dong onge maromre. onge kamoro mondik ni Raila nyaka thone e pinyni. Ah, onge. Onge. Be onge kitabu article be. Raila sani odong' gi higni matin e pinyni. Koro ka thone to litnu, to telo mudwa yudo to rachnu, uringo udok kamachielo. Gima onego waginene ma adwa insist kae, wabed gi alternative leadership. Ineno Wakamba kata Ukambani kocha, ng'anyo ok bed ga mager kamano nikech jo UDA ni kanyo, jo Wiper ni kanyo, wabunge mar chama ng'eny, multi-party democracy. Koro ka wabedo kamano to wanyalo konyore. Nikech koka yudo to UDA oyudo. Kata ka ok anyal nindo kech to UDA ni e sirikal, UDA nigi gimoro. But koro ka UDA ni be ok adware kae, kaluo kae ma be ok adware. Ariembo UDA, UDA biro goyo campaign kae, awang'o kata ode, ariembe kamoro amora. Koko odonjo e sirikal, obo konya. Onge kaka onyalo konya. Wan jokanyanam, wan jomoka kamoro, wa kamoro achiel. Jogi, jo Mount Kenya gi, nineno bang' ka Ruto osekawo sirikal, joma ne support baba go te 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 odonje, gidok e sirikal, nikech ging'eyo sirikal maduong' ema nigi pesa. Kanyo ema inyalo yude gimoro. Kik wawuondre gi wach ng'anyo ni. To kinde ma bende wacho kata mana ni sirikal mamalo, par ni bende wantiere gi sirikande mag gwenge, governors magwa bende nitiere gi ongalo manyime mar chwalo dongruok e kor gwenge mopogore opogore. Sirikal mar gwenge yudo mana 341 billion. Nitiere bende own source revenue ma bende governors nyalo manyo kaka ginyalo yudo pesa e county. Kar governors ka ema nawacho ni wan ki wan gi shida mang'eny. Kata governors, onge governor manyalo wacho ni 15 years mag, wadhi around 15 years mag devolution gi. Onge gimoro amora minyalo gine ni governor ni otimo mae. Dhi Kirinyaga county kae. Mama ni iluongo Waiguru. Waiguru. Waiguru ojengo county referral hospital maduong' manenore. To mana pes county. Pesa madhi Kirinyaga county ema dhi Homa Bay county. Dong kata mana Homa Bay bende Sani neno ka Gladys Wanga bende osetimo Koro dongruok. Sani Gladys Wanga Homa Bay county en county moro ma gine mar thieth dwarore mang'eny. Ineno. Koro kichiko ni stadium ema gine, mano konyo jopiny gang'o? Stadium Kata otieki. bende nogundho. To, stadium otieki. To Osiptal osetimne rehabilitation sani. Kata kothe manyo jopiny ochiwo.